wadhi mbele ni luoro kwako moko kuom jodak e boma ma Migori bang' ji ariyo ma ichich ni nitiere kod tuo mar nyaldiema ne ochwale kar thieth ma Migori level 4 mondo timnegi thieth. Kaka jafwambo marwa ma Migori George Juma lero, midhiero mar nok mar pi en achiel kuom gigo mosekelo luoro mar landruok mar nyaldiema. Bang' ji ariyo ne chwale kar thieth ma Migori level 4 chieng' Jumapil ma juma mokalo, ka ilieko ne ginyalo bedo kod tuono mar nyaldiema, luoro koro okwako mukom jodak e boma Migori. Jodak e boma Migori osebedo ka rito adieri ka uko migawo mar thieth mondo koro kongi adieri poni koro tuo mar nyaldiema muoch kata hoyo. Kata kamano, nyaka sani piny owacho mar kaunti ma Migori pok ochiwo dwoko. Osuptende gi daktari nyisowa ni sani tuo nitie, to sirikal oling' aling'a ma kata yath mimiyo ji onge. Yudore e kind jopiny ka ni chal ka gima tuo mar kolera nitiere e kindwa, kata obedo ni sirikal marwa mar kaunti ma Migori pok owuok oko ayanga mar landonwa ni tuo mar kolera omuoch Migori. Moko kuom jodak e boma ni ma Migori wacho ni kit ngima ma gidakie sani koro osemiyo gi luoro ni dek tuono mar nyaldiema koro yudgi poni ok okaw okang' makare ma oting'o mano mar miyogi pigego maler. Sani jodak ma Migori nigi shida kaluwore gi pi mawatiyogo sani. Mano yot mondo mi wayud tuo kata wagam tuo mar kolera nikech waduto lwetwa ok romre. Sani pi maler onge, kisimbni osetuo, sani tuo ma pi aora. Kech joma nigi pesa moywayo mag sirikal nyasare mkutra, lakini wananchi kawaida teno tuo pi aora. Oganda mathoth e boma ni ma Migori wacho ni gitiyo kod pigego ma olil mawuok e aorno ma Migori ka achiel kod manyasare magiwacho ni keto ngima kama rach mokalo. Kidhi Nyasare bedo ka pi achiel ma jodak tiyo godo ni pigno emedo ka nyaka nitie joma luoko kanyo, nitiere joma luoko begeche, joma luoko lewni. Ero ka ji pi tuomo mana aora. Ta aora kituomo pi to yonge yath, nyathi matin kia ni pi olil kata pi ler. Koro en mane sirikal ema nya konyo opog ji yedhe mag pi. Giwacho ni kata yudo yath ma ginyalo tiyo godo e thiedho pi mondo koro gigeng' tuoche ma ikelo kod lil moting'o nyaldiema nyaka sani koro ok yot. Pi ma sani watiyo godo en pi molil kabisa. Kendo wakwayo sirikal mondo okonywa gi yath mondo wakete soko e pige mwatiyogo nikech sokni kisima ma wan godo tuo kaluwore gi chieng' marieny ni. Lipot yango ni maromo atamalo 61 mag oganda e kaunti ma Migori koro potiyo kod pi mok ler. Bang' rito kuom kinde maromo ndalo 2 mayudo lipot ka owuok kuom migawo mar thieth ka otende kod weche maliekore ni tuo mar nyaldiema koro muoch, tend migawo mar thieth koro pod oramo ne gibrogo lipot odiochieng' makiny. Lipot mawuok e kaunti ma Migori yango ni piny owacho mar kaunti ni yando osebedo ka tiyo kod omenda maromo milion 800 kuom higa ka higa e kedo kod tuochego ma ikelo kod lil. George Juma, Ramogi TV, Migori.